Juan kwa dhi mbele kotwak marano ka thuolo marwa rumo Maureen wach ni mogik kwa tie kotwak marokinyi makawuono ote minyalo chwalo ne nyithindo 1,131,854 mapod odiwo e dhoudi kaachiel kod jonyuol masani koro ponno gin bende chunygi chandore, chunygi dang'ni ne ango chom kanye gi nyathi osekalo but koro kako dhi e form 1 onge. Joyce otek to hope ni ingeni samoro bende hope ber kimio janyuol to inegi solution moro matin. Anda kwa ni egwengewa ineno ka nyawadwa moro kanyo no wacho ni egwengi dwe ka dwe gitima rambe matin to gikogo nyithindo. Kora neno nyathi mokwamo kata nonego be mano dhi somo kuri. Jogweng mondo riwre to ong'ini nyithindo gieki gigone gi lweny kaka gig mag oganda gi gitere school. To mar ariyo janyuol ka isebedo gi nyathi monego beni dhi e form 1 to ochochni ni dhia tinga nyathini ter kata mani day school mantiere kanyo to los gi japuonj ki samoro ing'eni Joyce idwa tere day school to kata pesa mar day school no bendi onge go. But aparo no nyalo bedo kang' maber kiting'o nyathi idhi go day school kachacha to iloso gi japuonj nikech jopuonj gi bende gin very understanding, gin bende gin jonyuol. Timiye nyathi ai kori dugu kithuthni kimanyo kaka dang' e tim moloyo wewe nyathi e dhot kanyo ero nikech ikia ni nyathini sami se we e dhot odhi lokore ang'o lakini sami tere school to in sure ni ok odhi bedo ng'at ma ok ni kare. Yes. Erokamano ahinya Maureen Okal kuom kawo thuolo mari okinyi makawuono. Wabed kod twak makamae kotudore kod jopuonjre manyaka sani pod odiwo e mieche mopogore opogore.